obed anything but ginwang' service mar tich mutiyo. Wan ok waorou kanyo ke gima kethou kacha bende en un bende un contractors, un emugero ndara, un emugero udi, un emutimo ang'o. You have also become part and parcel of joma tiyo atiya tich moro amora in the county, and that's why when it comes to making able decisions, tamou. An mae gima adwa nakweru, and in fact ODM and as a party koro rang kaka gidwa yiero jogi, nikech we are now coming up ni the county assembly is even going to be stronger kaluwore gi challenges mag the world, nikech sani ji discuss climate change as a basis. Gin to pod gigore ni gidwaro gilaro duol, gilaro duol go Mheshimiwa Orengo. Ing'e ne en gima very funny, and en korgi they have proved a point. Gemne kama miwa chiemo e Siaya, I can tell you, gemne kama miwa chiemo e Siaya ma kargi can be used as a feasibility study. Koro an gima anyalo kwayo assembly ni, en ema nyien member mar committee owinjo from me na an adwaro mana ni gibed gi kwe. Gidhi gi move a motion in the house to gi invite Oduol to giwach ni, "Oduol, now we want you to give us a keynote address as our deputy." Iwinja? We also want to see whether Oduol is naturally arrogant or Oduol can also see part of leadership as part of him. You understand? Kik owenwa bende ok wanene. Iwinja? To in life ng'at achiel kende ma nyalo yudo opportunity, but it doesn't mean ni koro in ming'e anything kata in ming'e everything. And then Mheshimiwa Orengo reorganize his cabinet. Iwinja? Nikech gik manyogi are very serious things ma kopo ni nyocha moko owene joka independence notimo gik moko anyhowly. Reorganization, kocho ni reorganization biro kaluwore gi wach ma bende niwacho ni nitiere moko kuom kata mana jotend migepe mage mana fuono ne Oduol wach. Yes, and Nikech also, mano makelo kata and mana also they are reorganization. part of the mechanism manyocha omiyo the county koro mess ma koro nyo chako expose jotende. You understand? Iwinja? Ing'eni sani inyalo wach na nyiew Madingu sim. To an ni ema dhi Madingu osewacho ne en odwaro sim, to an ema dhi rango the higher quality.